Emesa mar weche tuke ni tim mar Kenya matugo tuke mag abasidi e kind jogo manigi ng'ol mar winjo osechako timo ikruok margi ne tuke mag piny mangima mibiro bagi e piny Greece. Kado wuoyo gi jofwambo e alap ma Nairobi Club, jagoro maduong' matayo tuke gi Eunice Mboya nolero ni onge mar jotugo matugo tuke gi miyo gi pek mar timo ikruok makare. Kata kamano en gigeno ni ikruok margi biro dhi nyime ka gichwalo kwayo ne sirikal mondo omigi sir bang' wito thuolo mar tuke gi higni 2 mokalo nikech nok mar omenda. We hope that maybe our team can also go. And like last year, again, the team prepared, but they failed. Now, for the third time, we are praying and we are hopeful that this team now are strong enough. But do we have the capacity? No. We hope and believe that we can ask the government, please consider this team to fly to Greece to represent Team Kenya so that we promote their standard from local